Yakoro mogine na ke intiere kanye thulen mari mar mondo mingo koda mbaka riade kauchiel nono ida chiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV an minyalo chiel kachiel kokale Facebook page mara mar Ucheng Manuel wago kodi mbaka imia pachi weche manyien wakelo ni galaxy chegi bed kode chakruok nyaka gi kawa chako ene anyola moro mawuok Syokimau e county wa Machakos yuakne skul Syokimau Blessed Assurance Academy bang thigi majigni 11 wito ngimane kinde mane gitimo tiegruok mar goya bali skul kalure kod anyola mar Jael Nabalayo giwacho nyathigi ma grade 6 no wuok dala ma odhi skul e kinde mane gi ntiere skul no mar Syokimau Blessed Academy ne oterigi tiegruok mar goya bal kama ne onime ma owito ngimane. Anyola mar Jael Nabalayo kod dwaro mondo ten skul no lerne gi malongo gima notimore omiyo nyathigi no owito ngimane. I had a swimming gala training, and during that incident, our gate was found in the swimming pool after having stayed there for about 1 minute and 5 seconds. And when they tried to resuscitate her, she was not responding. When we arrived, we found our kid lifeless. We have lost our lovely daughter, and we are